tiende ni idonjo tiwuok to ng'ama chiel donjo. Ada mi example achiel. Kane jogi sando Miguna to do chiwo oda ni keluru ng'ano e do ng'ama ne nitiere kanyo ne wan gi Matiang'i, ne wan gi nyaka immigration. Sani dong' gionge. Kidwa makgi dong' nyalo makgi nikech ne giketho chik. Koro kata ok omaki sani nikech ing'e ni gima luongo ni chik kogol court order to iluwore gi court order no. Wan gima luongo ni contempt proceedings. You can be cited for contempt as a contemnor. Koro materi iye e civil jail. Koro kata ok omaki sani moteri civil jail nikech ing'e ni koro ibede kom. Dong' komno ok ibi bede forever. Ibo wuok. To kiwuok to ng'ama odonjo kanyo obo iso ni ne kane ionge nitiere court order manoketi to nokotim to ng'anye chonde. Wadwa ni wamake watere doho. Doho is a court of record and do's order ok en otas manyalo to. Order en order mabedo forever. Koro that's what a problem. Erokamano ahinya. Charlotte, jomatindo kata ng'anyo mosebedo karka. Ikono ni kata paro nokuwuok oko mar mondo mi uchok paro. Kata ugol paro e chik omenda ni kanu kelnuge ground. Jomatindo gi owuok mana bang'e ka koro gino chomo kama koro idhi kadhe. Od bura okadhe mochopo kama entie ni.